Nyen mag ang'ich welo midhiero koro kwako anyuola moro e gwenge ma Nyahera kar chung' od bura ma Kisumu West e kaunti ma Kisumu bang' jago moro jwayo lopgi kendo dino nyaka dho rangach madonjo e dala. Gichom kanye ewi manyo ratichgi tok temo kuonde te manyalore. James Okoth nigi ler mar wachni. Chakre timni kata lewni ema pok aloko. Sani koro alawo nindo akwa nindo ka osiepe. Chiega gi nyithinda odhi dak kamen chal ka gima riembo dhako mago ketho nyinga bas koro kachaka duogi timbe luo ranga ng'ato ok nyal din kata ka nitie wach moro malich ranga ng'ato ok nyal din kaka koro antie kamae chiko koyena mondo arony kadhi e oda. Mano e midhiero makoro chomo Andew Ahono, jaigni 47 kendo jadak e gode mabaro hinga e gwenge ma Nyahera, bang' jal moro maliekore ni en bishop e kanisa moro e pacho ka, jwayo kendo chielo dalane, ma ochwe odino nyaka dho rangach, ma en ataro mar chike luo kitgi gi timbegi. Ahono lero kaka ywaruok mar kiewo e kindgi, omiyo kinde moko ne gikelo jolony koa e migawo mar lowo mopogo kiewo e kindgi. Nwasetimo nyaka survey gi ng'ama koro chiedo nani. Mane waseyudo kiewo machakre higa mar 2020 November ne watimo kode joint survey mano kelo survey mara kelo mar magiwuotho kamoro achiel mana ng'eni weche oserumo. Chiedo nochakore diriyo. Chiedo nochakore moro mamalo kacha. Bas koro chiedo ni ochakore tarik 22. En koro chiela magiriwo chiendni e nyim od jotich modhi kama mochako idho moluoro dala. Ka chopo Friday mar wigno to koro ogo sing'enge makoro kanyal donjo ok anyal wuok. Ne gigo sing'enge ka wuok kae gi nyithinda gi jaoda. Koro chakre chieng'no ma September 1 Friday pok adonjo e dalana, nyithinda pok odonjo e dalagi, walawo nindo. Owacho ni lowono ne en mar wuon mare kendo noseloko oboke duto kalure gi chik mamiye ratiro kaka wuon lowono. Osedak kanyo kochakre higa 2020 kogero ode mane otieko gero Januar higa 2023. Kata kamano, bang' chiedo makamano, osebedo kolawo nindo oko kawinyo. An gi oboke mag lo, ma lo ma wuora emomiya, ma an gi green card, an gi copy mar title deeds, an gi map, an gi kaka kaunti bendo ng'ere. Oywak ni ma ibiro kalure gi mibadhi mogoyo thach e migawo mar lowo kod achudhe mag lope, mathothne uso muya ni jonyiepo e kinde moywak ni migawo mar lowo, kata ochich kodgi kamano mondo odonjre gi wachno e yo mapiyo. To e lo ka, nitiere achudhe machakore achaka ofis ka land, ka wuok oko. Nitie joma uso na jowetegi yamo. Nikech an koro kipenja to kadwa donjo ahinya nikech koro mano koro pacha. Chalna ka gima jaduong' mochielo ka ni uso ne lo nikech ka ne ji onge, nyalo bet ni ng'ato nosiemone ni lo rumo kucho. An aywak gi joland. Koro an achich kodgi. Gine monego gikonya to asechich. Kao pach jago mane ochielo lowono, ma nyinge oseyangre kaka Rasto Kwaka, nogore e Luanda bang' nyisowa ni wadhi adhiya nyime gi lendo. James Okoth,